Riwruoge moko mag piny owacho dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto kod jatend duond bura mar ODM Raila Odinga oneni winjruok mane gikete kokgi okete tim kaka ne gisingo ne jo Kenya. Riwruoge go olando sir margi ne winjruokno kendo yango ni gidhi nyime gi lalruok gi jowetegi mamoko e gwenge ma pacho kaendi mar jiwo jo Kenya mondo wuoth e twech achiel. Lwedo winjruok mani kinda migosi Raila Odinga to gi William Ruto. To kata doko ni wariwe lwedo kamano, ntiere weche ma wabiro sondogi mondo mi waneno oketie tim. Ni agenda 10 manyocha ne giketie kokgigi ok gidhi bedo wacha to wadhi neno ni gin weche moketie tim, kochakore gi report mar NADCO, kochakore gi weche mag ndicho pacho kae, weche mag historical injustice. It is also the responsibility of Kenyans and their duty, particularly those who voted for the leaders of their preference, to take responsibility for the choices they voluntarily made. There was no betrayal because Mr. Raila, Baba did his best because he's been there. Actually, he's been vying for almost 7 times for presidency, but Kenyans have not taken the opportunity to give him that right to lead this country. So for him to join Mr. Ruto, our president, actually is the right thing to do.